nitie yore monego bed ni luwo to wakonyi ni mondo iluw kar mondo ni ichako miyo ng'ato pesa e social media iromo kode e social media ichako miye siling 300 kikia ni ang'o matimre mondo ichop kama idwa dhieno. Nitie weche mag visa, nitie weche mag residence permit, mago gik maluwo sheria. Onge kaka ng'ato nyalo nyisi ni miye siling 300 ni dhi timo idhi dak Finland kapok idhi kata embassy, kapok ineno embassy no gi wang'i. Koro nitie gik moko machal kamagi monego bed ni wakonyo. Emomiyo wawacho ni sirkal onego bed ni regularize jok matimo gik machal kamagi. Agents gi onego bed ni gin agents mong'e gi sirkal. Kama giae Kenya kae to agents gi onego bed ni gin be gintie kama pinje ma ji dhiego gintie kuno ma jogo nyalo luwo ni mae kaka Elizabeth nowuok Kenya kae, Elizabeth odonjo Finland to joma nitie Finland oyude kama. Koro mago gik mwaonge go, waonge ratil ni ng'ato wuok kae ochopo kanye to odak nade. Madi bed ni nikech thoth ne pok olos